koro en gima matek ma Nyasaye ma nyalo golo wae. Takwayo nyathina ma nchotimo 8 ni chadhi kode skul kibos chance tayudone, but koro gik midwa nodonjgo ema otama mondo ayudi, mondo anyiew, mondo odonj godo. Nochako ndeng' kuom hawi maber ne wayudo nyithindo manorwakowa gi mor, lakini min gi noyudo nodhi e chokruok. Mano ne ok omonowa goyo mbaka, lakini apoya nono to koth nochako chwe matek kod pe jokanyanam. Ma e kaka ot ne chal kendo chalo, kendo rowere nong'eyo maber ni sama koth ochako chwe matek to nyaka chik besende kendo nyaka chikgi ok oko, lakini chikogi ei ot. Koth ne chwe matek, polo ne dudo, piny ne mor ei ot ka, to nyithindogi ne chunygi otegno nikech mano e ngima ma gin ging'eyo ni dake. Ging'eyo ni besen chiko, ging'eyo ni sama piny ochako dudo, piende ipike ot. Koth ne chwe ema ne wachake lamo kod wer mar mondo mi wakow kinde, kendo mondo mi hera mar Ruodhwa Yesu Kristo onen e od jaduong' Awili. Nyithindogi ne mor. Kane koth ochok, nochunowa ni mondo wadog ka wanyisogi ni wabro duogo ka min gi nitie, mondo wago mbaka kendo wawinj sigana kaka nobedo mogik samoro gidak machalo kamae. Piny ne oru kendo ne wachako kendo safar achiel kachiel ka wachomo ke jaduong' Awili, kama ne wayude Cynthia Adhiambo Awili, mane onyuol higa mar 1983 e piny mar Kajulu, dhot mar Kamsunga. Ema noyude dak e piny mar Kolwa higa mar 2000 kod jaduong' Silvanus Awili. Kane wagoyo kode mbaka kowacho chandruok moseyudo nyaka ne wuon par gi weye, nindo kech, tuoche, nyiera, ajara kod mamoko mane opimonwa. Jawinjo, kaw thuoloni mar mondo iwinj mbaka mar Cynthia Adhiambo Awili kawuono e chenro mar Mane Ok Ing'eyo. Subscribe e YouTube channel marwa kendo share. Mana kamano, mae kuma ne wantiere odiochieng' manyoro kane koth ne chwe. To kendo wachako watimo kinda mar mondo mi waduogi ka jaduong' Awili. Dalani yudore ei Kibos. En a few distance from Kibos stage to the home. Iluongo ni ka jaduong' Awili, ma bende minode. En ma inyalo neno kacha kamera, inyalo keto kamera kama mondo tang'e maber. Yes, inyalo neno kendo kawuono wan gi story mopogore matin e kipindi marwa mar Rembwa TV kae. Wadwaro mar mondo mi wawinj story mar miyo mobet piny kacha, iluongo ni Cynthia Awili, mondo mi opimnwa kaka Tuoche chal, situation mare chal, kata gik machal gi gik ma wadwaro winjo kawuono. Karibu kabisa kendo join me, we share word together.
Ni Rembwa TV wakelo ni sauti mopogore opogore maendi en duond onagi. Duond onagi kae kaka wuono chenro ma kawuono wantiere kae ndigi mama na ma bende dhi pimonwa mbaka ne dhi pimonwa Tuoche to dhi pimona kaka ngima ne obedo mochopo kama entiere kawuono, ka ntiere kony moro modwaro kata ka ntiere usaidizi monyalo dwaro to waneno kaka wanyalo konye kaka jogo mag Rembwa TV. Mami nyalo chakonwa gi nyingi then ipimnwa nena Tuoche kaka chalo. Erokamano. Nyinga en Cynthia Adhiambo Awili. Onyuola piny mar Kajulu, konya dhot moro ni Kamsunga. Janyuol na niluongo ni Alisha Godono Dongo nosetho. Koro sani tadake kodwa kae mana yude dak. Kuom jaduong' miluongo ni Silvanus Awili Kamori. Wadak kamano. Onyuolo koda nyithindo 8. Aso tho duogo kawe 2018 dwe mar 3 ema nothoe. Koro nyaka kanyo ananage nyithinda go e dala kar kae indigo. Ngimane to kosebet maber ahinya nikech ne an mama wa kambo. Abiro kayudo ka chiege maduong' nosetho. Manoweyo nyithindo bende 8, nyiri 4 gi yawuoyi bende 4. Koro bang'e no kotupo 2015 wuoyi machogo notho e higi ka ja 19 years ka notho e yor deruok. Koro an nantie ka gi joka nyika go. Kata wadak to wadak maber ahinya nikech kata wuoda maduong' mane dala kani be chanda seche te threaten ngima nyithindo. Kata sani nyathina manyo timo klas 8 manyo ni gubeni donje form 1 nokelo gone koka oringo dhi ka nyamera moro sidho koni. Be koro chunya chandre ne kich nyadwa ni mondo ang'i kada thagra gi joma nyakonya odonje skul nikech kalo to temo kalo. Koro maga midhieni osebedo koyuda, wuoda maduong' osebedo ka tuore ga. Doni Nyasaye nyotimone maber, otimo form 4. En ngama nochako tuo e klas 6. Tuore kamano kotundo 2016 mano dhi timo klas 8 mare. Tuo nomedore ne. Koro biro ma en tuo ma on and off maonge kaka koro nanya konyo. Nyasaye ochako kure motimo penj mano kalo maber. Otieko higa achiel 2017 ka en dala te koko dhi e skul. Ka nikech lwedo maonge udo ka wuon gi osechako tuo, wuon gi ne ni piny. Wuon gi ne fundi notur. Koro tieko 2 years koyware piny kapod okonya wuotho e koduogo tho. Koro nomiyo nyathina notieko 2017 piny. Eka bang'e no Nyasaye noduogo miya teko tok tho babagi. Koro nachako tich naluoko ne ji kenyari tayudo pesa matin manatere go skul. Koro kodhi skul odhi maber. Koro nyotieko sani pod ngimane tok ber asach but nyamera moro nyokaw nago. Nikech kanchen ka kotuore to UHC cover nyoche konye. Koro sani nikech en out from school onge kaka anyalo tero hospital kiny ka kiny kichabe aonge gi gimoro. Koro ngimana kochopo 2012 kan gi nyathina mawuoyi mar 3 koro ne tuo moro no natuoraga kabisa gi ich mana dak hospital. Koro kanopima nodga ni an gi arthritis mar backbone. Sebedo ka tagaga kata ka luoko aninde pien kata ka tiyo tich moro okodwa. Koro gi asthmatic be an ga asthmatic nyaka nene chanda ga ma serious. Koro ngimana ok osebedo maber ahinya kata kaka nyalo konyo gima lungonge nikech kata kitiyo dichiel kinyine pien kata sani awinjo matek kaka diere ma weather koro chalo kamane taonge kwe kora. Koro mane kaka ngimana osebedo kochopo tarik 3 dwe mar 10 odo ka nyathina maduong' ni ne ni e ward. Chieng' ne oae ward tarik 2 to kinyne tarik 3 odwa yamo nowalo. Koro wasebet mana kwa jote Jikon. Mano higa mane? 2021 dwe mar 10 tarik 3 ema odwa ne yamo go piny. Koro wadong' ka wajota jote Jikon ka. Koro nikech odno be chuer. Koro ngimawa ok osebet maber kanyo, en wasiko mana ka watuore nikech ka koth chwe maber kata gotieno chuno ni ang' ichung' nyithindo
mi akaw tandarua bas gik moko ka koth chwe eka wachak wanindi. Koro mano be shida ma wan go. Okay, iwacho kacha ni odi ne yamo muko oko, to ka odi ne yamo muko oko taneno ka intiere gi ot moro kae, ma endi ne an od ng'awa? Mane mama maduong' otho kapok nwago dala ka, otho e gunda, ayudo ka nosetho e gunda. Koro ka nabiro ema koro ne thuolo losore mondo wago dala. Koro kaka joluo ne odni noger kaka mise mar od mama maduong' chande. Koro kanche wan kod nobet nwa kaka onya konyonwa kata weno kata kaka jikon ma watedwe. Koro mane kaka nwabet ga kode. Koro ni masani wakonyore. Manyiso ni ma endi ne odi nyieki manosetho, ma bende nokodak e iye, ne en mana ranyisi mare mar okay. Emomiyo nogere ga matin. Koro kane maru yamo muko to ema uduoge mae? Koro ema waduoge mae. Koro ema wakonyore. To ne samoro ng'ato maneni bende nitiere action mosekaw ni kata mar mondo mi gedi kata mana achiel ariyo adek moko misetimo? Kech aneno yiende moko bende in go ka. Onge, asetemo masedhi e CDF, asedhi di ng'eny. To kadhi ginyisa ni andik barua, asedhi nyaka di ng'eny gi tienda. Barua no be nasendiko maginyisa ni wago picha ot, nyaka pichni wakaw mar dala, nyaka gik manadhigo osiptal manyiso ni atuo adier mane wasetero. Koro pok gibiro mondo ginyiswa feedback. Kata mana last week atwange ne manadhiga kuro chieng' mane koth ochwega maduong' cha. Nadhiga mondo anyisgi ni gibi gine kata giwang'e ka gipana wuondogi. Basto ma be secretary mar office nobiro. Kaka nobiro nodhi, kaka nong'isa nobiro gochona. Pok ginyisa wach moro amora. Karabe chunya nyoyombo nyawe ni Nyasaye biro konya kochopo sane maber. To biro konya. To bisetemo ir josiasa kata jotelo moko mantiere kuondegi mar mondo oyud kony kuomgi? Mana ka CDF jasiasa ma mbunge ne masedhiga e ofise nyadi ng'enyna. Moko gipok adhi nikech kaka ofis mar MCA marwa ni mabor mana cho. Ragumo kucho dak bodak funyu past Ragumo. Dak awuoth wadhi kuro. Koro osetama chopo kuro na chopo mane ofis machiegni ni. Kamano. Koro wacho ni intiere kae ndi ot chuer koth goyi tuo bendi tuo? Ninda tuo. Sani timang'o? Onge, abita kakini na beteni. Kata sani aninda. Samu biro no be koka chung ka nyithindo gi a school. Ema koro awinjo ka giwuoyo koro giluonga mondo adhi akal gi e pi mokalo rangach cha. Ema dhi kalo gi makoro kadugo tabet go ka. Kamano. Koro kae ndi chiemo nang'o, ikonyori nang'o? Konyruok to tek ahinya. Ka sani nitie nyamera moro. Embe ok en masawo be jaode nosetho. To tiyo ne ng'ato Nairobi. En masa moro kata ka Nyasaye ogwedhe to mostly onyalo ga para. Kata mamwa japara ga kata gi rabolo moko kaka korwa ka julu kucho. Kona kata rabolo, kata rabuon. Jang'wedo na kata alot go to miyo na ja pikipiki to kelo na. Kech mamwa to en ng'ama ne pod nyalo tiyo but obe gimoro ogore kuome ni koro nini owuok e wang'e. Koro konyal neno chiero. Koro tich matek ma endo tiyo matek be mado support wago kabisa. Koro bendo dok chien. Kech ben ng'ama duong' koro gino kelo ne complications be koro tuore mana on and off. Koro ng'eni ng'ama digori kuome. Onge. Wah. Nikora ng'wejuong' ne jo neno maro mar Rembwa TV kata ng'ata maneno kamoro amora ma intiere tafadhali. Wantiere kae ndige Cynthia. Mabende leronwa sigande kata pimonwa chandruok nogo modake. Cynthia wacho kae ndi maber kabisa ni kaluwore gi kaka nokawe nyaka sani endi en gi nyithindo adi? Antie gi nyithindo 8. Idag gi nyithindo 8 e ot? An kodgi except wuoyi maduong' matuore ni be makoro nyaminwa ni nyokawe tanana kodgi e oda ka.
Cynthia wacho ni en kaendi gi nyithinda boro, kaka ginyalo survive onge, kaka ginyalo chiemo onge, ot bende nitiere, inyalo neno gi wang'i e screen kanyo endo, ineno ka ot en ot machuer, en ot ma ok en ot moro ma ng'ato nyalo wacho, en ot machuer kabisa. Omiyo kawuono wan kaka Remo TV kata an kaka Kachucho asebedo host mari, to kawuono wae wakwayo mar mondo mi ikony Cynthia e yo moro amora minyalo. Nembni wa waketo ni screen kanyo, namba mar Cynthia waketo ni screen kanyo. Kopo ni nitiere ng'ato manyalo chopo mar mondo mi okony, tafadhali maendi kama inyalo konye, to ma kende kama inyalo konye. To ne wakwayo mar mondo mi video ni ochop ne office mar CDF ma Kisumu, moso mbunge ma kanye Kisumu East Circles. Yes, Kisumu East, mbunge ma Kisumu East. We just call upon you in this particular moment for your assistance on this matter, because Cynthia says that she tried to reach out to your office maybe in one way or the other, but there is no response up to the date. She tried to reach out with some pictures, with some videos, whatever thing that you people wanted, but now this is her, and the life where she lives you can even witness by yourself. As a matter of fact, you can see the house by your eyes. We need assistance, please. This is the only way that our CDF can help us. This is the only way that you can assist. Akona mtoto en gi nyathi ma dhi school, nyithindo chungo ka school mana nikech achandruok achiel ariyo adek, gima mama ni cham onge otame. Inyalo chopo kata inyalo go namba ma inene wang sim e screen kanyo. Wang screen kanyo inyalo neno namba, inyalo goyo mondo reach out to help someone. Cynthia, ng'o minyalo nyiso wa mogik, minyalo nyiso janeno marwa samoro? Ana gombo mana ni ka Nyasaye oyie. Nyasaye mawinja manyalo konya, gikonye yo moro amora ma ng'ato nyalo konyago. Atin mikonyago dono Nyasaye malamo mondo mi ogwedhi kendo ting'i malo. This one goes to county government, tafadhali. County government of our nation, try to reach us out. Try to help us. This is the only time you can help people. County government of Kisumu, we are calling you right here. We are calling your assistance and we are calling your needy, because as you can see with your own eyes, you can assist in one way or the other. Inyalo oro kol nyari, inyalo timo gimoro amora minyalo timo mar mondo mi wadaguru kawachal ijo mora mora manyalore. So Cynthia olero sigande kendo pimo temo nyalo wacho kendo ka chunye lit. Kano kawe to wuon pargi no tho. Wuon pargi wacho no tho higa man? 2018. To in gi en kod nyithinda boro e ot ka? Yes, modak godo. To gise kaka yo ma gichiemo godo bende gisafa yo mar mondo mi gichiemo. Gisafa, ni Nyasaye agoni Nyasaye erokamano omiyo nyithindo ma wigi ber. Eni ok nyithindo ma chunygi liet, kata ka wasewacho ni onge twa ninda. Emana ni seche moko bedo negi matek ka gidhi skul, kaka nitie manyako ma ja 8 koro madhi ogango sane. Bor, koro samoro dhi kata molewo to onge kata siling 10 madamiye, kata fea odhigo. Ka ok oyudo gimoro be oriaria kech to bira. Samoro duogo chako dokambe waloso bende onge. To koro Nyasaye to miyo gidhi adhiya kamano. Ambago ni Nyasaye erokamano nekech chuny momiyogi no. Ang'o minyalo nyiso government ma Kisumu kata CDF office kaluwore gi report? Ang'o minyalo nyiso CDF office kaluwore gi report mane isenyisogi to pok gichopo ni? Ang'o minyalo temo kwayo mondo iwuo kodgi tir? Akwayogi ni ka giyie office mare nosebiro moneno dala mogoyo pichni mano wachona noduoko report gibiro. Koro akwayogi ni gikonya mapiyo piyo, kata giwe kech kaya kuro kaka thagra wamudho kata pi to ot nonego ayudi, nikech ng'ichni ema inya saidi kaluwore gi kura. Koro ng'ichni gi nyithindo en ma samoro wayudo ka ok oyot ahinya. Koth nyalo chugo tieno, nyithindo biro gi homework ok ginya timo nikech gik moko wabano nyaka mesa, kata kuma nyathi da bete koda timo homework ema onge. Ot onge kata kaka wagin nikech kaka yawuoyi madongo koro gin joma dongo. Ka wan e ot koro chuno ni kok irwakri oko to ji mawuok oko ka weni thuolo, ing'i kata kaka inyalo lokori. Koro sebedo hard time nikech chuny dier ot kae
ema kata wuoda manyotimo 8 no emoninde dola piny kanyo manyirigo be dolore kitanda kanyo. En nindo moro matek modiyore makata kaka ilokri e ot onge. Samoro ka onge aketo nyaka kum kata gimoro ntiene kik gited nikech wach kitando chopo gi kendo machiegni ginya wang'o ot. Kech mokwongo be matres moro be kanyo nche gisewang' kaka nyithindo matindo. Koro en gima matek ma Nyasaye ma nyalo golo wae. Takwayo nyathina ma nchotimo 8 ni chadhi kode skul kibos chance tayudone. But koro gik midwa nodonjgo ema otama mondo ayudi mondo anyiew mondo donj godo. Koro ma e shida ma be nakwayo ka ginyalo konya to mondo gikonya. Mane kwayona. Mano e kwayo mare. Tiende ni kopo ni nitiere yo moro amora minyalo chopo mar mondo mi ikony Cynthia dalane kaendi, tafadhali, it is the right time to give back your hand. Ma Indian Rainbow TV un mawacho ni tafadhali reach out to help Cynthia. Reach out for your assistance in one way or the other. Inyalo kata contribute siling kata yudo masiling 10, yudo siling 50, yudo siling 100. Let's get this challenge be done. At least mar mondo mi wakony Cynthia dalane ka. Kin gi siling 10 moro, oraure M-Pesa number mondo mi wa reach out. Kin gi siling moro 500, kin ga 1000 moro. Reach out. At least nyithindo gi kik nind kech. At least odeni kik lwar piny. At least nyithindo kik kos school. Gima nyithindo koso onge. Nyithindo gin mich mar Nyasaye. At least gine ka gidhi school ginyalo kelo ngima makiny mopogore. Ma Indian Rainbow TV manage kanyo ema bro weyigo, lakini share this video to reach viral. Thank you.